Migao mar arita Kithure Kindiki ogolo chik mondo omi otim nonro wi kuonde kunyo mwandu manie bwo lowo duto kendo lor mago maketo ngima jokunyo kama ng'awo. Kanoloso e kar kunyo mula ma Mutiru e kachung' od bura ma Butula e kaunti ma Busia, Kindiki nolero ni dwaro maduong' mar piny owacho en kawo okang' mar geng'o midhiero mag thoe e kuonde kunyo mwandu mawuok e bwo lowo, ahinya to kunyo mar mula mosekelo thoe mathoth e kinde ka kinde. All prospectors who are engaged in prospecting for minerals in this area must apply for licenses from the Mining and Geology Department immediately. I therefore direct the National Environment and Management Authority that all disused shafts are rehabilitated to the satisfaction and compliance of the national government and county government environmental and health standards. Nataka kuagiza ya kwamba pasipatikane mtoto hata mmoja mwenye chini ya miaka 18 ambaye anahusika na kazi yoyote ya uchimbaji migodi ama kazi ingine kinyume na sheria. Watoto lazima waende shuleni.